Koda dek tok sachiel marokinyi machiegni tok marwa e chenro mar piny chieng' Tich juma ka juma tok marwa e chenro mar piny waloso kotende kod chal mar piny Kenya kotende kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e pacho ka omiyo kiny makawuono antiere koda welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kanyakla kod achiel mabida biro bedo ka tudora godo e yor lony manyasani ka entiere e kaunti mano ma Mombasa. Achaka degi studio wa mano ma Nairobi antiere ka gi Meshack Odede. Meshack ijalo bana ka thuolo mano mar moso nyikwa Ramogi. Oyawre uru nyikwa Ramogi. Wamor twak kod kinyi masani e weche madhi nyime e piny Kenya. Erokamano ahinya. Kopogore gi Meshack Odede nyakoromga jwanga bende antiere ka koda jadolo kata kamano nyinge Robert Nyasuna rakini machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Adwani mondo akaw thuolo ni mar moso jokanyanam duto te kamoro amora ma gintie, especially jodala wa ma Muhoroni constituency. Kochakore Fatana nyaka Lielango wuotho rumo ni oyawre uru kamoro amora ma untie ndageno ni uchiwo maber. Erokamano ahinya. Nyakoromga jwanga in bende ageno ni chako juma e yo makare. Weche mopogore opogore osebedo katimore kor gwenge ma pacho ka. Wachaka nage ndikruok mano mar jolut ombulu ma bende koro nochako odiechieng' manyoro mane en chieng' tarik 29. Ndikruok ma bende osebedo aming'a kuom thuolo malach chakre ne jo IBC commissioners mana nitiere telo na wuoge apisi e higa mar 2023 gi sani kodong' mana matin ne higni 2 to adhi yiero maduong' mar higa mar 2027. Ndikruok dochako IBC nitiere kod ageta mano mar ndiko ji $6.3 mokwongo oyudo na report ma bende Lidio Keo nolosonwa odiechieng' manyoro. En chenro mane ochaka yanga e kaunti ma Kajiado. Chenro mageto ndiko jogombulu manyien maromo $6.3 kata kamano kwan matin mar oganda no wuok oko e chakruok chenro no ataro mar geno mar duol mar IBC. Duol no kata kamano nyiso geno mar gene kwan mar oganda mabiro wuok oko mar ndikruok kaka jogombulu biro medore. Remember, the election is in 2027 and we are supposed to register citizens, eligible voters for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process. Kata kobedo ni kwan matin kende manochope thoth kuonde ndikruok go, thoth jogombulu mane owuok ndikore ne gin rawere mane wacho ni ging'eyo ni ombuchgi mabiro konyogi loko telo mapacho ka. E kaunti ma Mombasa, kuom rawere manochopo ndikore kaka jogombulu e kar ndikruok ma Kizingo, opuo chenro no magiwacho ni kaw mana thuolo machuok kende ka gijiwo rawere wetegi mapok ndikore mondo omi otim kamano mar kelo lokruok e telo mapacho kae. Titi as in just couple of minutes, kitu kama 10 minutes at most, yeah. Mekuwa tu sawa, ni swift, chukuliwa picha nini, unaulizwa maswali kidogo, then unakuwa registered. Yeah. Mbona mama kuregister? Ukiangalia coding, tunaangalianga news nini, uchumi bana. Yeah, kuna kazi pia, youths protesting in the streets, vitu kama hizo. Yeah. Nikiashiriwa kwamba bana tunataka change. Kata kamano, ne en midhiero ne moko kuom jogo mane ochopo kanyo mar timo lokruok e kuondegi mag luto ombulu kaluwore ni masinde mane tiyo ne gin mana mago mag ndiko jogombulu manyien ma ok loko kuonde goyo ombulu. I'll expect the IBC to have a keen look into it is to sensitize people about registration. Sensitize people. You know, people are coming to this place expecting to transfer votes, but today people are supposed to register for. Wachapo office ni kae, office mar headquarters mar registration voting mar Mombasa kae. Lakini wayudo kae ntie chandruok moro kae. Chandruok nogono en gitim transfer mag voters. Gitimo mana new registrations mag voters. Mano e chandruok ma wayudo ka. Chenro no ibiro tiye gi lony manyasani mabiro yango jagombulu gi tong wang'e. Okang' maduol mar IBC wacho ni biro geng'o jogombulu manyawawa kata kamano piny mathoth osebedo kanyuolre e wi arita mag nonro mag oganda. Sisi pia kwa upande ya registration ya voters, we are guided also by the Data Protection Act and of course the laws governing privacy. So we have taken into account all that. Chenro no mandiko jogombulu biro dhi mbele nyaka higa 2027 ka bende obiro rumo kodong' mana dweche 2 kende kapok obag yiero maduong'. Nyakoromga jwang' mone kaka chenro makamano nochako odiechieng' manyoro bang' kano yange e kaunti mano ma Kajiado. Aparo ni achako gi Nyasuna kaka chenro makamano ochako gi ndikruok mago mag jolut ombulu motelo ni yiero maduong'. Higa ka higa
Sharon, ichiwo thuolo mar mondo ji manyien ondikre. Jok mane oko manage mar ndikore higni mokalo, mondo be obed jo kanyo or jok manyalo bedo ni nyalo go ombulu. Omiyo IBC aparo ni otimo maber kuom gini chon, kendo adwa ni mondo akaw thuolo ni mondo awuo gi joma tindo. Joma tindo maluongore ni Gen Z osebedo kago koko ahinya, kendo dwaro ni mondo ratiro gi owinji kata duondgi mondo winji. To adwa ni mondo awachnegi ni onge yo maduol inyalo winjgo maduong' maloyo go ombulu. Kaning'iyo yiero mokalo, joma tindo ma higni 18 up to 20, joma nokawo ombulu atamalo 17 kende ema no turn out mondo nodhi ogo kura. Omiyo adwa ni mondo ajiw joma tindo nikech gine magi dhi timo registration sani. Gine ma IBC target gi 6 million. Kaka nyocha giringe ndara matek ka gikwedo weche maricho mag sirkal kata weche mana gidwaro. Mane ngufu mokoro nego gitigo sani kuom dhi kawo ombulu manyien mondo duondgi owinj e ballot. Mano mokwongo. Mar ariyo, thuolo ni bendo yaw mar loko kuonde mag go ombulu. Samoro nyabedo ni goe koni, tidwa ni mondo goe kocha, ma koro thuolo mar loko, koro inyalo yiero kuma idwa ni mondo dhi goe ombulu mondo mi loki. Lakini en thuolo maber mar Gen Z kawo opportunity, ok mana mar go koke ndara, kata go koke mbui, kata ndiko weche madongo dongo gi kisungu. En thuolo koro mar dhi kawo ombulu mondo duondgi owinji through yiero, mondo mi mondo mi owinji duondgi ka gigo ombulu ka ndalo biro chopo 2027. Nyaka sani kwan kod mana register mano tigo de higa mar 2022 yiero maduong' ne korom gajwang register nitiere koda kwan ombulu kwan jolut ombulu 22.1 Odede sani IBC nitiere koda geta mano mar ndiko jolut ombulu manyien 6.3 makiriwo nyiso ni yiero mar higa mar 2027 wanyalo bedo koda jolut ombulu 28.4. Wachaka naga geta monde bende gidhi nyalo. Pero kamano, time ma omigi kata time ma giyudore tin, to kata kamano pod wageno ni kopo ni rawere matindo, nikech target ma iwacho ka most likely en target mar nyithindwa ma nyo ochopo higni 18. Higni moko machien nyaka nyo IBC bed gi tabu cha. Kwa wuok e yiero ma 2022 kaeto IBC odhi dala, commissioners ka odhi dala, osekawo higni moko 2. So watemo imagine ni jok manyo turn 18 2022 general election, manyo turn 18 2023 2024 nyaka sani oganda miwacho ni 6 million. But mano kende ok jok ma onge gi ombulu. Nitiere jok mane onge go ombulu kata 2022 to ne gisetan 18 before. So personally I feel ni number no samoro nyalo bedo larger than 6 million. But kata kamano IBC osemere target mar 6 million based on data magin go, maybe jok manyo mi ID e kinde ma nyo wae ombulu cha nyake ombulu ni. Kagi miyore sechegi nyaka kodong dweche 2 to yiero ma 2027 timore, mano nyiso ni higa 2027 dwe mar 6 kanyo kata dwe mar 5. Koa kanya ka kanyo kagipogo namba ni 6 million ni dwe ka dwe, en gi target ma affordable, en gi manyalore nikech gin gi jotiche constituency ka constituency and I hope ward ka ward. Nyiso ni kagipogo namba ni to jogi onengo bed ni imiyo target per month. Taeto jogi bendo konengo bed ni kosedhi obet kamoro under one umbrella to gilinga linga. Maybe I hope ni jotich IBC kata commissioner mar IBC, the chair manyien gi joge nyalo bedo more proactive e manyo jok ma gi register moingo commissioners machien, nikech commissioners machien nyo bank kata base their
their need kuom josiasa completely. Either members of parliament ema ringo dhi e mier wuotho mondo ji owuogogo ong'ad kura. But sani kwaneno kaka jo health samoro timo margi sa missiles ineno ka gin e kanise gin kia kure ang'o matamo IBC bende keta jok magiketo mang'ado nikech gigi ok gin gik madang' iwach ni gin loche mapek ma gin gadgets matindo sani technology okonyo piny gin gima chalo iPad mikete mbeleni no wuotha kata kanise Saturdays gi Sundays to giyudo ji kuondego ibro yudo ka jomoko will definitely want to ng'ado mbulu madine ok okaw thuolone. Nikech achiedhne di mantiere sani en dhi apise mago mag IBC mantiere constituencies ute chung bura mopogore opogore. Jomoko wacho ni ute kuonde chung od bura makamago bende bocho kama apise mag IBC nitiere. To budget mar IBC bende en siling bilion 8 e tayo chenro makama. Penjo en ni bende gibiro nyalo nikech bende gisebedo ka giywago reyo kaluwore koda nok mar omenda michiwonegi. It is easier ka gibedo a little bit more mobile than ka jopiny nikech ka sani ma wawacho based on constituencies ma Nairobi ka to inyalo imagine constituencies madala kata kowe gwengewa makaluo samoro inyalo wacho ni wuoth nyalo betie mayot but koro kidhi e gwenge machalo kuma chairman mar IBC ae Turkana to gi gwenge moko machalo Tana River mondo ng'ato ae tung constituency achiel nyaka tung machielo samoro kata in japiny kawi garama maduong' in terms of resources to okan gi geno ni jo Kenya nigi resources gi mondo dhi ng'ado mbulu nikech pok wang'eyo siasa pok otimonwa gima wadwaro as a country koro mondo mi akaw pesa na keti e ng'ado mbulu onengo bed ni an bende go mbulu no osemiya gimoro ma important makoro ambe ayie keto resources maga e ng'ado mbulu so IBC koyie to kata ka kuonde te maybe bombe machalo Nairobi nyalo bet mayot ne ojende wuok kadhi kacha nikech nitiere pikipiki nitie geche yot mondi commute but ging'ia nena gwenge moko manyalo dwaro services more than the others kaito giket jogo bed more mobile. Nyasuna wolosa ne kotem record time frames nikech ngeni iwacho gani it's a continuous voter registration manyiso ni kin thuolo mar higni 2 mosekadho chenro mar ndiko joluto mbulu okosebedo ka timore akeni biro bedo ka chal nade nikech kwaneno kwan mag joluto mbulu mapok ondikore mabende ochopo higni 18 madwaro loko kuonde mag luto mbulu kani luto mbulu kata Migori dwaro mar mondo biduog Nairobi kin mamoko walosa ne kotende kod time frame makama aparo ni because Guinean continuous voter registration to wasewito karibu higni 3 sani mar registration niendi gini bende nyaka time dweche 8 before election otimre nyiso ni wan mana gi chalo mana ka gima wan gi higa achiel ka ng'eny omiyo onego bedni onego IBC or think outside the box mana kaka wadwa wacho nyaka koro gidhi ma gi reach out to jopiny mondo jopiny oyud gino machiegni okele ward okele kanisa okele liete ka liete nitiere madongo jo IBC odhi bende okapar ka kata ka giywago budget okapar ka biro cost pesa malich ahinya mondo mi gichop nyaka gidhi mondo gichop target gino mar ariyo mondo ng'ato register kaka voter nyaka bed gi ID koro serikal nyaka release IDs duto te ma osebedo ni nitiere e kuonde registration mag ID goeko onego golgi duto te otergi mondo jopiny obed kodgi because ibro yudo ni ji mang'eny ma ineno kata statistics ma giwachono ibro yudo ni jogo gina statistics kama lakini gionge ID either pok gikaw or ID okwamo kama chielo nitie jowa mandala kucho moko dich gi ID kata ID ne nolal iyudo ka koro okonyal register omiyo IDs nyaka koro dhir and adwa ni mondo ajiw jotelo sani koro kama koro wariwe paro to wariwe ngufuwa mondo wa support this registration process because time tin thuolo tin mar en mana ka ng'eny to dweche 10 kata dweche 12 maginyalo timo go this registration process to parni thuolo matindo bende wantiere koda yiero ma adundo iwacho ni kuonde duto ombulu 24 electoral areas ok itime registration makamagi nyaka tok by elections mano bende kinen thuolo machielo ma bende pod dhi nyiso ni thuolo tin kabisa nyaka register and gima nafwenyo in 2022 kana watimo voter registration yendi nwayudo ni ji mang'eny ma pok register as voters gin jok maonge ID
up to around 80%, atamalo praboro, mar jok manigi ID osekao kura. Joma pok okao gin jok maonge ID. Omiyo IBC kata ka ng'iyo ne gidwa register ji, kata ka gigo kwan ni gidwa register 7,000,000, onego gichak 6,000,000, onego gichek ane ni to jogi benigi kipande. Kendo wach mar kipande e wach maduong' malich maloyo kata wach mar voter registration yedi. Nikech nyaka ibed gi kipande korka idhi kawo kura. Omiyo ka wa push wach mar voter registration, to wa push bende wach mar identification, mar ID registration. En onego giwuoth kanyakla. Ka IBC oketo kombgi ka, to jo kipande biketo kombgi bathe kanyo endo. To kendo process mar duogo mar opande be obed mapiyo. Kik opande dhiyo, to tieko dweche 6, korko chako duogo, iyudo ka koro ng'ano koro ok nyal register. To bende gini bende nitiere jok ma kosendikore ne opande, gin bende wigi wil ne gindikore ne opande, kar me gidhi kaw kata mana opande. Odede kapok awinjo, kata mana kijani mana loso mapiyo kapok adhi buka. Nitiere jal moro maneno Mombasa kacha kawacho ni, nyaluo moro kawacho ni, moko kuomgi nodhi e station mondo olok ombulu. To giyudo ka IBC pod ok loko ombulu, gima gitimo en mana register joma nyien, jok ma register manyien. Ma to paro ma nyalo chiwo ne IBC kopo ni ng'ato nitie mawinjo. Ok ane ka sani kiwango ma Kenya nitie in terms of technology, gini onego bed problem at this point in time. Bwana ni kane bedo interviewed before parliamentarians, en achiel kuom jok mane jakom mar IBC, en achiel kuom jok mane o appeal to the nation ni en gi lony mathoth ahinya, en gi ng'eyo e lony manyasani. Nyiso ni samwa wuoyeni, a lot of these things inyalo tim online. Gik machalo switching vote, transferring your vote, ok onego bed ni pod nyaka dhi ka IBC eka time. Magi onego bed ni gik magisegero within the technology magin go, man a login, nikech sani inyalo login ming'e kuma kucha ntie. Ka idiyo namba machal kamagi machal kamacha. Onego bed ni the same way anyalo login ma log kucha odhi e station madwaro moka wuok adhi nyaka ka IBC. Nikech ma ema bro kao chunk mar, remember ni 2022 8 million people ne oko vote out of 22 million. Magi moko kuom sanjano ne gin jok ma wuoth samoro no bago. Kamoro ni kao kura Mombasa, ombulu ogo ka in kata dala, jatuo moro no ibedo gi jatuo dala, sa ombulu romo ionge means mar dok Mombasa. Magi e kura manoromo sanja mang'eny moingo kura mar Raila noyudo kata Maruto noyudo. Nyiso ni IBC onego bed ni work ahead of time. So sechegi onego bed ni gisegero nwa app ei ginegino ma anyalo loko mbucha ka neno ka en 2 months to election. Tanyalo kata kopo no miwa timeline owach ni inyalo loko lakini koromo 2 months to koro kinyalo loko. Lakini obed ni ang'eyo ni between now and then anyalo dhi e mbui ma loko mbucha ma bed kuma kama. Ma nyalo konyowa increase numbers mar vote manonindo. To bende nyalo keto nwa yot kuom jok madhi e office IBC sani ni dhi loko mbulu, gitime from the house, from the comfort of their offices, to jok mang'eto manyien emodhi otim liga. Nikijangine IBC nitiere ka koda chenro ariyo, wacho ni ndiko joloto ombulu, voter registration and mass voter registration. Koka mano buka kintiere kaunti ma Mombasa. Gedo mara ni chiyo makare Mombasa chiyo nade harwa kietwak, to chenro mar ndiko joloto ombulu mano chako odiochieng' manyoro. Ini nene machal nade? Dukar kamano Mose nyikwara mogite e weche mag ndiko mag jombulu gi chenro mar IBC. Mokwongo tik en nyaka wawachi ni chenro mar IBC kagi kore mar yiero mano bed 2027 en chenro no pod sani nitie delay nikech IBC no bedo constituted in time. Mane egima onego bed nowacho mokwongo ni IBC onego bed ni sani chako catch up e weche mag ikruok mar yiero. Nikech yiero oken it's not an event ni IBC yiero nyaka wabed ni waikore
moloyo pile ka pile mondo ji kik ne mana ni yiero en yiero makare but gibedie processes mag yiero. Koro e weche mag ndiko ombulu ei Kenya ka ndiko ombulu onego bed ni en gima luongo ni secretarial exercise. En gima en ni ng'ato biro obro dwaro dhi go ombulu. Koro ombulu ni ikawo nyinge tikete system ti confirm details magi. But Kenya kae ok en gigo timre kamago nikech ndiko ombulu obedo yor bende mitime siasa. Kaka ndiko ombulu, jok mindiko ombulu, kuonde mindiko gie. To kata chieng' migoyo ombulu be ninyalo yud kaka wan osebedo kowacho ne jo IBC ni gima wadhi ne goyo ombulu to ombulu ni sama wadhi go ombulu iyudo ka jago ombulu bedo identified electronically, jago ombulu goyo ombulu physically, as to kweno ikwano physically, just yor ombulu digitally. To ndiko ombulu bende chalo kamano nikech sama idhi nondiki ka ombulu en gima itimo physically, then data bedo stored digitally. Nyiso ni nitie kuonde ma josiasa moko manyo buche moko matindo tindo yo mar ndiko ombulu gi goyo ombulu mondo gine ka ginyalo manyo go yore mag manipulate outcome mag votes. Regionally nitie challenges moko nikech ei Kenya kae be nyaka wang'e ni at most 75% mar jo ombulu e Kenya ka nikech awinjo kiwacho wach mar weche mag mbui to atamalo 75 e Kenya ka gin jo go ombulu mawuok e gwenge mag rural areas. Manyiso ni IBC mokwongo onego bed ni focus ni to jok mago ombulu e kor gwenge mag rural areas mantie Kenya ka magin joma ng'eny maloyo gi. Gibro yudo yore mag ndiko ombulu gi go ombulu e yo makare nade. Nyiso ni accessibility mar chopo e gwenge go podi nikech pod awinjo mana weche mag ndiko ombulu kiwacho ni news mowinjo na mar Mombasa, Kisumu, mana cities, lakini the majority mag voters mawuok e gwenge mawuok e rural area ga en chenro mage ma IBC timo mondo ensure ni ni ng'ato ka ng'ato yudo thuolo mar go ombulu e yo maler. Koro wacho ni ka en wach mar IBC nyaka ensure ni registration mar voters gin transparent ma ji nyalo audit ni registration na en transparent kore kage dhie weche mag go ombulu. Koro mane jiwruok ma wan wajiwo IBC e duond party wa mar Communist Party mar system. Erokamano ahinya Buka. To bende kiwacho ni kwan atamalo 70 mag jolut ombulu e pacho ka gin rowere, nwaneno ka Gen Z bende nodunyore koda piny owacho kaluwore koda chike mopogore opogore ma bende piny owacho nakadho nyakorom gajwang' nyaka sani seyo bende koro dhi ne rowere. Iwacho ni Gen Z ma pacho ka ere kaka ginyalo bedo mobilized Buka mar mondo mi giwuog oko ka romre margi mar mondo mi gilut ombulu mar mondo mi gindikre kaka jolut ombulu e pacho kae. Mokwongo rowere masani kolure gi weche manotimore e ndara kata what we calling street actions last year, wanyalo wacho ni rowere sani oyudo gisebedo ni sani gin conscious e weche mag siasa e Kenya ka. Kora paro ni rowere sani kata ka sirikal chutho okochako campaign mar mobilize jowere mondo dhiro ka ombulu, lakini nitie jowere mosethinyore oko mamanyo kombe mopogore opogore kata an bende amanyo komno. Koro nego bedi ni e weche mag ndiko ombulu to ananeno ni jowere bro bedo mbele e weche mag manyo ombulu, ndiko ombulu gi chieng' migoyo ombulu nikech rowere mantie Kenya ka nigi siso mar lokruok ahinya. Ok odhi bedo yiero kaka yiero mokalo ka nikech rowere mawacho ni kuong'enyo sirikal, rowere mawacho ni Ruto janek maduong', rowere mawacho ni Ruto ematimo abductions mang'eny Kenya ka rowere mawacho ni gidwa lokruok makare. Koro momiyo
one on Gen Z, my Gen Z again more politically aware than anybody else. Koro mondo wa encourage gi mondo gidhi gombolo. Any IBC onego bedni en a neutral arbiter. Manyalo wacho ni rowere manigi siso mar lokruok e Kenya kagi ni rowere gi nyalo yudo thuolo makare mondo gilut ombulu. Mondo ombulu kik tim e yo mar pando ratiro mar jopiny. Tiyo gi weche mag mbui nikech Gen Z bende nitie e social media ahinya. Nyiso ni IBC bende onego bed ni rango some ways maginyalo chopo go young people through the social media be are available. Mondo gi weche mag traditional method. Kagi team combination. Traditional method kino IBC mainly gitiyo gi radio advertisement. Mondo gi wach weche mag ombulu. Lakini wantie gi weche mag mbui mopogore social media. Manyalo chopo ne rowere matindo e sama kare. Bang' mano to koro promise ni kogombulu to ratiro bende bro yudore nikech mane mambe omiyo ji wuok oko nikech sedo ka ji wacho ni ombulu mantie Kenya ka be kata kidhi e station be goyo tikia ni ng'ano mabro bedo president ikia ni ng'ano mabro bedo MP nikech ombulu goyo to jomoko ema wacho ng'ama bro bedo telo. Koro there should be a need to restore confidence on the people ni IBC bro ringo gombulu ombulu no ibro goyo makare to yiero moyiero ng'amo yiero ibro land no yiero mane mabro kelo confidence e rowere mondo wuog oko odhi okaw ombulu. 8 million manoko go ombulu ka bed nitie weche moko machando jo Kenya e weche mag party nominations monego bende loso mondo ji obi otimo ng'ono go ombulu. Kirango constituency mawuok kaka game ma we had more than 93,000 registered voters. We had a voter turnout of less than 50% in game constituency. Gimome voter turnout no bedo less a game constituency. Ne udani a primaries mag political parties. No bedo mismanaged. Koro kose bedo mismanaged koro jo piny bende koro chuny go ae gombulu. Koro katakane gi ka ombulu. The role mondo wayudi kaka jinyalo gombulu oken mana IBC kende. Nyaka bende ratiro mar jo piny bende lu e weche mag political parties. Then wabro jinbro wuok oko mondo go ombulu e yo makare. Mano e jip manyalo jiwogo rowere gi political parties ma conduct primaries gi IBC mondo bedno chung'ne ratiro mayiero. Nyantiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom nyakorom gajwanga ote hioro nwa lai magote machoka redi ka uchiel nono mbui mago ganda bende yudo chenro makama achiel kachiel wantiere live e mbui mar Facebook wantiere YouTube Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X ote mopogore bende neno ka jopiny bende oseoro kotendre kod yiero mosebedo kotendre kod ndikruok mag joluto ombulu mosebedo kadhi mbele. Asema ne ote nitiere ka achako kanyo gi mar Laurent Odhiambo iwacho ni ngi kwayo ne jo IBC ni gichopie ne comrades e skunde. Akuko tieno mar thim licho hinga e county wa Migori iwacho ni Sharon Penyna owadwa modede niko pogre gi ka ombulu ere yore ma IBC oketo mar kwano ombulu to girito ombulu kosegoe. Aya, Odede chal ka gima in commissioner koro. Marariyo. En geno, en ang'o ma IBC dwa timo mondo Jo-Kenya oduog geno kuomgi. Bende wacho ni nikech Jo-Kenya no se lose trust kuom duol mano mar yiero totally. Mar adek wacho ni ne IBC bende gin independent adiera koso pod giwinjo jo siasa madongo maloyo pachgi giwegi mano paro mochwal kanyo gi Akuku Otieno. Nitiere jal moro mawacho ni to ka ombulu rumo wen ma en continuous voter registration aparore en dweche 7 kapok obag kapok obag yiero maduong' par ni yiero maduong' ibago chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2027. Juma Ajwang' wacho ni Sharon youths have been all over social media and streets complaining over bad leadership. Let them take advantage of this new voter registration era. Take as many votes as they can and turn out. Not only just taking votes alone. Aparo no Odede nantiere penjo moro majal moro na penji ni winje kosa nuonigo. Erokamano janeno gi jawinjo marwa. Aparo ni esechegi
To twak marwa is still purely based on ere kaka wanyalo ensure ni jo Kenya te mosetan higa 18 ni gombulu makayiero chopo to gite gi participate e democracy marwa kendo giyiero ng'ama gidwaro koa e MCA nyaka kom mar president. To penjo mipenjo bende very important en mana ni mano nyalo bedo part of twakwa e kinde mabiro mbele ka ni sama koro IEBC osetieko mwaseyudo data ni AG mane gi target milion 6 ka giseyudo 5 kata giseyudo gite koro koriw manyo gin go 22 million gi magi wan gi 30 million voters out of a population mar 60 million or thereabout. Mano koro esama koro wachake kata esama koro wadhi e nonro matut mar mikakati ma IEBC oseketo mondo mi ensure ni ombulugi jopiny ni kodgi to jopiny bendo oseyie dhi wuok oko mondo gogi to ka gigogi ere kaka wadhi ensure no ombulu ma Robert ogoyo chopo e tallying center kendo ilando kaka nogoye maonge ng'ikruok. But mano conversation manyaka wabua bedgo kendo en conversation ma e diere ka nyaka wachaki ka wadhi towards seche ma IEBC bro loro register. Mano conversation ma jo siasa bende nyaka ensure gin midhi gone gi ombulu as low as MCA ere kaka utudoru ubedo gi partnership gi IEBC to ensure no mbuchi manogoka e ombulu molandi mane okogoni okolandi kata mane ogoni okoland ne ng'ama chiel. To katieko aparo ni activism bende ber nikech konyo wasudo but osiepa ma brother machalo Omolegini tero wa too much activism maonge gi data nikech sani koro inyalo wacho ni game not turn out less than 50%. To data mang'iye simba ka to wacho ni game out of 93,568 total votes cast negin 64,314. Mano nyiso ni turnout is about 69.1. Okinyal wuondo jopiny awaye ni wadwaro gini wate but nitie gik mwawacho nyaka bed backed gi fact manyiso ni nikech gimomiyo I'm rebattling this my narrative line ma the so-called anti-Railas in the region Manyanza osebet katiyo godo gi kagiriwore gi opponent mag jakom kaeto kidwa claim ni nitiere gima nokodhi maber e yiero to gibiro niya ere kaka ne unyalo yombo ka kura makama nonindo okogo gichakore e seche makamagi koro the lie momed monuo beda dieri e pach jomoko koro sani kiwacho kama to iriambo jopiny biro ng'e niya game ne ok jomoko biro winjo kosedhi e duol moro matin e tie yien game kanyo ni game ne ok turn out kura manogo out of 93 nogo less than 50%. Mamano should be around 40 something. Kare koro ka uwacho ni 40 something to 69 maybe from 40 something to 69 en utere kanye ne umienga. Ok wanyal bedo ni wasiko wawacho narratives moko mantiere gi miriambo gi mibadhi e iye to donje wi jopiny nikech ka koro ang' ipenjo gimomiyo mak gimane ok otimore. To the only answer miyudo from all the opponents en gani but kura ne okogo ji ne okowuok. Esechegi Sharon wanyalo dhi IEBC data ibro yudo ni onge county mora more Luo Nyanza Migori Homa Bay Kisumu nyaka Siaya mane nigi turnout mapiny ne county mora e Mount Kenya but seche mwabire national podium the first thing mikwongi nyiso une ok turn out to 8 million voters mane ok turn out of 22 ka uwa portion mar gine miwacho kata nyoro nyoane studio moro gokinyi the same narrative nya penjo ni Manyanza 700,000 emuwacho dakusewacho no ere ng'ama throughout figures ema central kata makuma kama ni adima no nindo nikech ne en total 8 million manokogo ero usemiyo Nyanza 700,000 manokogo 7 million point something dakumiye gwenge moko be usiku throw e figures go e wang' ji kamora we uru wuondo ji gimiriambo Nyasuna wenje na pachi kapok wakayo matin. Yeah, aparo ni adwa mana medo ni voter registration en continuous lakini kaluwore gi thuolo ma wantiere godo nyaka koro wariwre nyaka koro ji riwre duto te jo siasa duto te chife kata milango
ji duto te en conversation ma nyaka wabed godo mondo wa increase mondo mi wabed gi kaka oganda ngech sani koro wan wawuoyo gi oganda wa mar joluo kaka oganda nyaka conversation nyaka wabed go to mondo wabed kod duol nyaka wabed gi kura moromo kura maber kura mang'eny mane ka wadhi bedo gi duol kata mana e yiero mabiro ma 2027 in terms of presidential election and even kata mana elections wa magwa matindo omiyo josiasa mora mora mochung kata madwaro kata manitiere office nyaka ng'iyane to ere portion momako koro nyaka wariwre wachni ere portion mimako mar mondo ipush gin to mana kaka nasewacho earlier voter registration dhi kaachiel gi ID wadhi kuonde ma ID soninde wadhi wagol gi kuno water gi dala omigi assistant chief owuotho go e kor gweng kamiyo jowa mane ka wadhi achieve kata mana 6 million minene wacho ero kama na inya buka in bina mi right of reply ahinya nyaka luore koda seyo ma Odede seyo godo jokedni ratich oganda ifacho kae minyalo duoko mana mapiyo Odede wetugo gi ji iwinjo Odede kadwa pako Raila to paka Raila wan onge lweny mago gi Raila e Kaluo Nyanza wan lweny mwawacho en lweny mar konyo jodalawa 43% gi 69% Odede wacho can be cross checked nikech abenda rango kada kirango the overall turnout na Siaya is below 52% which is actually 49.4 kika spoiled votes. Koro the issue mar voter turnout is not who is speaking against Raila or for Raila monego bedni wawacho ne jopiny gima watemo wacho about activism is part of the constitution. Okay, Raila is a product of activism. So you cannot say Niro Kokoti, debate TV, and much more pingo activism, jok maduaro loko maradira. Mano keka kiloko ping. Kwa chako goro mar Kenya ka emimanya independence. No go mbulu ka jara charugu ka kada sanyo wacho weche mag yiero. Yiero ni wano wacho ni yiero kirango wach mar kichako wach mar ndiko mbulu yiero is rigged from there wach mar yiero makoro the actual date mar voting benti mangono yiero from wach mar yiero bende emikwale mbulu kanyo koro wan gima temo wacho ni IBC should not just ensure ni voter registration is transparent but to make sure there is voter turnout there is a role of political parties. Koro kwa wachne political parties go nyaka bed gi ratiro mar yudo jok mochung' e diera onge ng'ama wacho ni ODM nyaka bed gi yiero mar adiera no kwa luongo wach mar ODM no wacho ni party ka party including party ma antie mar Communist Party onego bed ni konyo improve democracy mantie Kenya ka but in terms of using data to weaponize data nyaka kirango voter registration you must find voter turnout then you calculate percentage from voter turnout not the primary of the registration of voters in game constituency still insists it was 43% you can cross check that data in IBC and then 49% for Siaya County. Ero kama na inya buka makemana gi kanya dar mar muni mwaka yo matin hanno ka sario dakika ariyo skadho tok sario marok nyaka yo matin wado gima thoth nyakoro mga jwang med oro ote magi elai magote machoka nyakla kod mbui magwa mupogoro kikili mabora. Say no nikelo nyako chia cholokore neje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kenge jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kabino. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga,
zaidi. Koro. I just received my cast from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimilongo ni yawan. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Say you know nikelo nyako chia cholokore neje lunga ni sandi nango nyako chia ni yere kunde jeno siko kachandi gimo nyako chia utemo katano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machigni nyakuramonga juange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Lafu tichadek nyakuramonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakakiwa sani. Tichangwana is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday and supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Makaka yako bondela na yawa mwayete. Tumonti anawinjo mana kagima ntega ka pariusi chako chichkoda. Chichkodi nadi? Nitie ranyisi miweyo ka? Ayudo sati. Okendo nitie gi ranyisi.
Nyakoro mgajong machiegni kendo okang' mar ariyo pod odhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Gisa Nyakoro mgajwang' waloka natanga kwa wuok e ndikruok mago mag joluto ombulu mabende pod dhi nyime. Koro kiyudo thuolo wuog oko ichopi apise mag IBC mar mondo mi indikri kaka jaluto ombulu e pacho kae. Koporo gi mano Nyakoro mgajwang' bende weche motenre kod siasa. Odiochieng' manyoro noneno ka jaod bura mano ma Embakasi East mano Babu Owino koro nowuok oko mano mar siero Ogai mano mar Wiper Kalonzo Musyoka e dwaro mare mano mar bedo jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Onyalo neno pichni kaka okang' ma kamano nadhi nyime e kinde ma Babu bende lero ni Kalonzo nutiyo matek e siasa mano mar yiero mar higa mar 2022 e yiero mano ma bende Ogai mar ODM nochung' e manyo lemo mano mar tend piny Kenya. Wawinjo na ka Babu kata mana kaka chenro ba kamano nodhi nyime. In 2027 Kalonzo ametosha jatosha. Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Ametosha jatosha. Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? Just continue, but I'm seeing a stampede out of Kenya kuisha. KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There'll be a party leader. There'll be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership. Because we must change it. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. Samnamna hiyo. Dacha kudi kanamna kapokaloso makapokaloso mang'enya. Odiochieng' manyoro winjo kanyo Babu noloso kanyo gero weren kanyakla kod Kalonzo. Ngeni Babu ntiere ODM tero sendos ja Wiper to Ogai mar ODM bende nowacho ni gibiro bedo ka gichungo ng'atgi e yiero mar higa mar 2027. Ero kamano. Owadwa ma Babu mwahero kendo wagombo ni mondo bed gavana ma Nairobi kochopo 2027. Ne according to me chalo gima ne odhi a little bit too far nikech kapod in e ODM and you believe ni pod in member mar ODM to okinyal bedo quickly to endorse kata mana jo ODM ok Babu kende kata mana jo ODM mamoko manyochi winjo ka jakom owuok oko mokwero ni weuru commit party e gima pok Central Committee obete moterne delegates mag ODM ma ok goe ochiwe endorsement ni ma e position mar party. So ma ok en Babu kende, ma en all the members, ranking members mag ODM ma jakom nyocha kwene weuru keto party e gope mapok wawinjore. Koro sani ng'ato kaka Babu ka osewuok ma en osendos kanyo en e studio achiel mwabete ni e jumani to owacho ni en oseng'eyo ni en ok dhi miye otiko mar ODM to nyoro osechiwo endorsement. Kalonzo be chalo gima koro chiwo instructions ne party leadership mare mondo gichalo gima nikech sometimes e siasa mane kaka ichiwo instructions ok ochuno ni sate nyako iwach ni I'm now giving instruction. Kiwinjo ni I wish ni ne waamenda wa constitution kaka Wiper mondo wabed kaka ODM manyalo bedo gi deputy party leaders. Onge gima timore e siasa miluongo ni coincidence. Mago samoro gik mosebedo discussed ma ji oseyiere. Mama was just how to formalize it. Inyalo yudo ni kiny the next sitting mar Wiper gise timo that amendment ma deputy party leader position oseket ne owadwa. But we wish him well kopo ni chunye neno ni kono e kama onyalo yudo go kom ma Nairobi ka. All we need kaka jokanyanam en kom ma Nairobi. Kopo ni owadwa ma Babu ofil ni oonge gi chance mar yudo kom ma Nairobi no koni
to kumoyude gono will still be okay en kom wadwaro kaka jokanyana mane kombwa ka devolution obiro ne waluse ne jomoko ka oponi wadwa mababu nyalo konyo waduoke okonywa konya waduoke mondo wabed gi komni kata kamano kuom weche mag party to nyaka party ka party bed gi discipline koponi en gi conviction e sechegi ni party wa manyo en ma entie nyaka sani ni ok nyal miye gi modwaro to it is just good mondo iwuogi tiyud party ma ifil ni ma dhi konya yudo dwacha to konyo jopiny bende madwa ni mondo akony lakini ok inyal bedo koni gi koni nikech character no ji mang'eny e kura most Kenyans punish character bilano e voting nikech wang'eni kinde ka kinde duond bura ka duond bura nitiere koda chike mataya keni chike matayo duond bura mag ODM to gin mane diponi ginyalo kumo babu inyalo miye disciplinary measures Nyasuna okang' mabede koro babu koro siro godo Kalonzo ni nene nade kaka ja ODM I don't know wach ni Mheshimiwa Babu Owino en osiepna to nitie gima joluo no wacho chon miwacho ni jarik ni jamod nyoyo gi kuoyo ananeno ni babu dhi matek ahinya nikech chama mar ODM sani washerekea igni 20 harakati ni endi washerekea igni 20 nyaka ne form ODM sani is the strongest party ma Kenya ka makendo the most vibrant makendo maleny making'iyo to neno mara lakini koro dhi morwako gut waipa kanyo koro endos Kalonzo ing'eyo to baba kanyo chowuoyo machiegni owacho ni ODM onge ng'ama osewacho ni ODM ok bi bedo gi presidential candidate babu manyo mana kura mar governor and ODM oromo miye and kanitiere arrangement mora mora kaka magazimio kata mag coalition party leadership kaka jakom ema nyalo donjo e weche mag coalition goeko mondo ji oriwre mondo wane kaka wadeliver Nairobi wuotho kenda ni koro dhi kende kawuono en koni kiny en koni bro kelo mchanganyiko maalum bro miyo jo ODM be koro ok ni kode gi trust ni to bende onyalo rito chamani ananeno niya wager chamwa mar ODM from within waket chamwa mar ODM obed strong e Nairobi babu owuothane kamora mora kamiyo chama mar ODM obed gi maarufu e Nairobi County kendo obedane gi jokombe mag chama o support chama ka chama strong Nairobi ka to chama yomba kaeto owe wacho ni en oseng'eyo ni ODM ok dhi miyo tiko mano ochalo ng'ama o gaslight tiende ni omoro wagi gia mapek mondo waduok ni no wan pok wawacho ni wabro miyo ng'ama chielo otiko ODM is a democratic party manigi processes mag yiero jok midhi mi otiko mopogore sani pok wachopo kama ibro time nomination ODM bro timo nomination ge maler kendo ng'at moyombo Sakaja en ja ANC mabende nyoso nosegol koro wawati Sakaja en ja UDA donge Sakaja wacho ni obire ODM thuolo bro romo obire ODM obro menyana gi jok moyudo kanyo ka babu ochung obro menyana kode e nomination mondo yombo maler e nomination kose yombe nomination tibro miye utiko ka ok oyombo bato kinyalo wacho sani ni anang'eyo ni ok bi miya ato kareti mang'eyo ODM omiyo gigo kelo paro monjawro to miyo jo ODM ma wuon ok bi bedo gi trust gi babu kochakore kata gi party leader malo erokamano ahinya keni buka korka kori nitiere rach moro bende paro ni nitiere rach moro ka babu sani koro siro Kalonzo e telo e yiero maduong' mabiro aparo ni move ma babu okawo mar siro Wiper moken party mare kendo owach ni en oneno ni Kalonzo ema nyalo tayo Kenya ka mopogre gi party leader mare onego bedi ni wawinje e tungni mantie ODM gorruok mantie ODM kanyo ni kata jo ODM mosebedo kasiro ODM no sani koro olalo trust kuom ODM gineno ni ratiro mar nomination ok bitimore kore momiyo babu bende wacho ni ODM ni sami manyo gimoro to an mbele to samoko nadwa nomiya to en mana lwenye i ODM ka emomiyo kanyal rito koro mondo adhi mondo andimra ka Wiper kocha koro aparo ni ji nyaka ne ni this is a red card ni the people should be supporting ODM
ema koro kwedo ODM ni koro chimangono ok bitim yiero maratiro. Ok en buka moro mowuok e chama moro. En ni ODM osebedo karan sham nominations, especially in areas magin very strong. To iyudo kamano osebedo ka josiasa moko wacho ni mano ok nyal bedo ot achiel, nyaka gidhi e udi mamoko. Mar ariyo en wach Kalonzo. Kalonzo tanta tamora baywa yepe nikech Kalonzo is not a reform person. Maybe babu nyalo tie gi yono mar yudo ombulu ma Nairobi. But kwarango historia mar Kalonzo Musyoka from 1990s mar Kalonzo near government, Moi regime. During post-election violence, minegoji ka Raila gi Kibaki idwa no thegi e weche mag 2007 post-election violence. Waneno ka Kalonzo kubed ngama principled. Kalonzo chiego kinyi to dhi ng'ado deal gi Kibaki e tok remb mar jopiny minego. Kalonzo kao bedo VP gi Jakodao after prime minister position been created. Esani kata wawacho adiera en ni chike matayo political parties kama mana political parties miwacho ni political parties matindo michuno ni mondo lu chike. But political parties kaka ODM and UDA and all other parties ma nenore kaka party madongo ok dwar luwo chike mag political parties. Mokwongo gimomiyo wacho ni ok ginyal luwo chike mag political parties, wantie gi majority leader and minority leader. Sani jo ODM ni kan ginie sirikal kose gini opposition, nikech chutho onego bed ni ei parliament kacha kwarango onego bed ni tie jok ma siro sirikal ma mobilize jo sirikal to appeal ne opposition mondo o vote agenda mar sirikal. But koro waneno ka sirikal onywandore nikech jo chiemo mokare adek dwaro no ng'adangono ong'ad deal gi sirikal. Kirango in the run-up mar reconstitution mar parliament after 22 elections, inyalo rango ka jo UDA manotelne gi ker mar Kenya kae William Samoei Ruto wanyalo wacho ne ginyiewo jo political parties moko including jo ODM kata Elisu Chingo Biambo ma en bunge mara madala nochako go debe ne UDA mana one day after election. Nyiso ni onge party discipline kan. These people do not have any principles. Gin ka gichiyo go kinyi to mana deal minyalo go giminyalo yud kamoro. Gima nyako wapar ne jopiny ni josiasa malothinyo kor gwenge kamanyo ombulu e yore mag political parties. Onego bedi ni political parties go nyaka chiw ratiro mar josiasa go mondo piem e yo makare. To ka gise piem e yo makare, kose yieragi to nyaka bende gilu ratiro mar political parties motero gi ang'ono e parliament mondo gibed ni gichung' gi jopiny mane ka wanyalo konyre. But ka wabed ni political parties do not want to follow laws, the leaders do not want to follow laws, then democracy mantie Kenya kagi en democracy mar jonyiepo, en democracy mar johala, democracy mar joma nigi pesa, democracy mar jomoko mokare adek. Emomiyo wapara ahinya ni sama ji owuok e one political party to the other, at least babu wachna maler ni en ok owuok ni nitie gima Kalonzo miye kata Kalonzo chike, en owuok nikech ODM ma party mare ok one ka bro miye ratiro mare kanyo. Koro neno ni kodhi e ot moro bochung' to nyalo kelo ombulu mondo yud bedo governor ma Nairobi. Awinjo ke wacho ni governor ma Nairobi komi joka janam to joka janam ni bro yude ber moloyo. Wapenje Odede ni to joka janam komi ka jaluo bedo governor ma Nairobi, to joluo mage ma benefit gin joluo modhieri kose jomoko mokare adek jokoti ka Odede ema bro benefit kose en ni wan wadwaro ng'at manyalo tayo Nairobi e yo makare moloyo Sakaja masani koro tero Nairobi nam mondo Nairobi obed city marieny mabed industrial town manyalo konyo ji Kenya ka
nikech samoro wawacho ni tribal politics rach to kwal kulore e koro wadonjo mbui marwa mwawacho dhowani to koro sani mwacho onego bed nodire beng'eyo ni manyo siasa e yor tribal politics is illegal even in the Kenyan constitution. Nikech onego bed nwagoyo siasa mar konyo ji ng'ono duto te. Koro mago e weche monego bed nwakonyo paro ne jopiny ni chike ok gin mana chike mar jomoko, chike ma gin chike ma ji te Kenya ka nyaka lu. Erokamano ahinya. Kendo Odede wach nang'o kotenore kod seyo makamano mana mapiyo piyo. Omole buka mwadwa. Un manyuru ng'ama ber manyalo konyo Nairobi. Wan bende wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi. Onge tabu. Un manyu ng'ama ber no kumora mora kata uyudo mzungu. Wan we wamany achiel kuomwa manyalo konyo Nairobi nikech wa believe wa bende ni nitie yawuot luo gi mond luo man gi capacity and ability manyalo konyo Nairobi kendo tero Nairobi mbele. And Babu could be one of them. Ube manya uru kata uyudo muindi moro kata wazungu. Uketi ng'amo yombo ema democracy kwano ni ng'ama konyo Nairobi. Thank you owadwa. Nadona doke wach moro achiel mabuka wacho ni ODM timo shambolic elections kendo bangle elections kendo ODM is the most disorganized party mano kadie. And ka en gi party ne to ng'eng'e issues mag party ne to we ketho nying party mar ODM nikech first of all onge chama matimo kata primaries kata yiero mag party gieki matieki kata mare no iwinjo mar ODM maloyo ODM nyotimo kata mana party elections ka mobedo gi jotelo up to constituencies sani koro counties ema korite. And kata mana kaneno kata kasipul kata ge ugunja manyotime yiero ineno ka ballot papers nitie jogo ombulu okwane lela molani unge parties matimo kamano kineno kata mana UDA gini ichiwo direct ticket timruok nade ento party ne ma entiere makeni lungo nang'ono gitime gimoro mondo ji one mondo wapime gi sembe pimo gi nyamin mondo wane ni to party neno to timango omiyo okoma kabisa kum ketho nying party mar ODM sani celebrate higni 20 ok en gima yot. Erokamano ahinya. Party mar buku ng'ere kaka CPMK. CPM no be gitime gimoro wane ni to CPM chal nade kapok oyanyo ODM. Buka minyalo mana medo kapok wadhi thoro wach machielo. Erokamano. Mokwongo gimwa temo wacho ni ndalo mag bogo ji kithuol motho onorumo. Wan wagoyo siasa yo mar adiera. To watemo paro ne jopiny pile ka pile ni demokrasi mantie Kenya ka en mondo wayud ratiro mare en ni political parties ma exist alongside the IBC matelo ne yiero ma wachako wachocha ni gibedie jo adiera manyalo chung' ne jopiny. Mano gima watemo wacho. In terms of nominations, mago internal affairs mag political parties. In fact, ODM as a political party has a right to carry out their nominations. In fact, gimomi wadonje mondo kodina na uwe tokana member. And after gisetimo those elections, gine magicha kwa yuwa grena jopin. But kautimo elections maru maber korukon wano kwa go lwengi ODM. ODM is a reform party. Our political party is a revolutionary party, and they are two different things. In fact, one, chutho, we criticize even the liberal democracy because we don't believe totally ni liberal democracy where there is deep inequality between the poor and the rich. Ni we can have a fair electoral process when in fact the fairness should come from the equality majok ma compete go. But kiyodo even in Nairobi County, kido in Nairobi County where jichunga reyo ma governor, one nigi resources maloyo moro. How do you pimo sembe makori wacho kaini? The thing is people should be given an equal platform mondo gi compete mondo gi yud teko mar siasa. Mane mondo go bed no paro ne jopiny and sirikal mondo go bed even in terms of tero pesa ne political parties. Even though nisani all political parties, especially more active, yudo pesa kum serikal mondo run offices magni. But if you don't get resources, maybe your political parties no. The big political parties take a lion's share of it. Maybe most of it is channeled which magme bad, corrupt deals. One, what I remind Jokeni,
ni sama wacho weche mag siasa onego bedi ni wago siasa yo makare mar kelo tingruok maber e jok machandore e bwo piny kae. Nikech kati wacho okwan watamore ni jaluo kik bed gavana Nairobi kae. Wan be wagombo ni ng'ama bedo gavana Nairobi kae onego bed ng'ama nigi ratiro manyalo konyo jenzi moko makoro ne nitie street go. Mane gima nyalo kelo lokruok mar adiera kae. But kiwacha ni jaluo mogo koti oromo telo to kidero to don kidero no chamo Nairobi kae. Ne dongruok mano kel mar adiera mar konyo okana jonam kende jok machandore mang'eny modong Nairobi ka mondo rieny. Wawacho ni kwa donje mbui mar many mar wuoyo gi jopiny wawacho adiera wawe siasa mag mibadhi mag pesa boro mag wacho ni an jaluo yiera unu an jaluo to an gi wiya mondo yiera. Erokamano ahinya. Wanyalo yudo ni ng'ato bende en jaluo to ang'on ojachiemo en jadonga ich ang' no konyo jodala gi nade to kata mana jogwengi ok onyal konyo. Mae weche monego bed no wadhiro ne jopiny. Erokamano ahinya. Aneno kod Odede bende nitiere gi wach ma not on that one waseyiere gi owadwa Mabuka Omole ni onge tabu jok ma kawayudo jaluo manyalo tero Nairobi mbele it is okay, but nitie penjo moro achiel mapano nengo wapenjre especially e wach owadwa Mababu. Ka owadwa Mababu nie Kenya moja gi Sifuna ma senator ma Nairobi kendo secretary general mar ODM as a party ma bende jakom Raila Amolo Odinga ma party leader osemiyo backup malongo kendo osewuok e mbele ji not once not twice ka wacho ni Sifuna speaks for the party. Ere kaka Babu mabet kode pile pile ose confirm ni en ok dhi miyo tiko mar ODM. Did he confirm from bwana magibet go pile ma en secretary general ma jakom bendo sewacho ni he speaks for the party. Gini ng'eni onengo wang'e ane in details. Ere kamo confirm godo. Is it from nikech Sifuna gitwak moro gi Eduola gi Trevor Mbija yes. Wacho ni endorsements mosebed ka itimo kaneno kata mna nyocha kaka MCs na dathicho oko Sakaja telo no yes. gi ogai mar ODM gi jatend piny yes. ODM ne oluongo joka ma otimo peace making ma oko thich Sakaja oko to president be notimo kore. So ere kaka ifwenyo ni president to notimatima kore for the sake of it en oko endos Sakaja to Sakaja ni party ne kendo ni UDA kendo de dwaro tam. Ere kaka igolo president oko ODM emifwenyo ni netimo gini because gidwa miyo Sakaja kura. Ing'e nitie gik moko ma we just need to use our brains. Ere kaka kind ji ariyo nikech William Ruto president en e UDA Sakaja ni e UDA to en bende notimo part ne mo en sure ni Sakaja oko thicho oko. Eto ere kaka igole ni en to mare no notimatima out of goodwill to jo ODM to netimo nikech ok dwari. How did you separate that? To ka to in gi secretary general mar party ma bende osemiyowa all his mind about gimatimore to en jakori kendo wuotho kode pile. How did you notice ni nok dhi miyi kare en emonyisi koso en bende ok dhi miyo tiko en be kare wawach ni assume ni embe en yo wuok ok dhi miyo tiko. Sharon, just one word on that issue. Mheshimiwa Babu Owino temo ng'iyo atwara kata jo dhoudi mamoko ni nyalo miye kura. History kwa ng'iyo kata mana jakom nyocho chung Raila Amolo Odinga no chung kamo ka Martha Karua moketo obedo running mate mare ka waparo ni wanyalo yudo kura ira twara kata ka waparo ni wanyalo yudo kura ir Mount Kenya. Onge kura Mababu bro yudo ir Mount Kenya. Jaluo gi ODM moweyo masik gi soko saduto gin gi Sifuna ni kae ema kuche nyalo wuoke. Omiyo tanga inya pot ka gima ochike ni endi nyalo bae kochayo kura already en godo nikech kuch jaluo to Babu e jaluo kende mochung governor Nairobi nyiso ni mano kura ma entiere godo to kakoro ringo chalo ngama kawuono ne odwano dhi irwa Munyoro kinyo ne odhi Kalonzo obagni omiyo bagni no bro miyo kata komni bagi to chaka gima liet mar siasa bende medo tedore pacho ka noneno kana juma mokalo mane jatend piny mano Uhuru Kenyatta bende nowuok kotung musuo gi jatend piny Kenya masani Nyakorom Gajuanga ka bende wacho ni no
nonyiso jo Kenya mondo kik wayier jatend piny masani mano William Ruto e telo to nokwa winjo mano kaluwore koda romo mana gibedo godo koda kuku mano mar duond bura mar Jubilee. Wawinja na kaso pachu bende biro bedo kwa winjo e okang' makoro jatend piny Kenya machon bende koro donje e weche mag siasa ma pacho kae. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. Nyakwaronga juang duond bura mar Jubilee bende ne nitiere koda romo juma mokalo. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende noloso mano juma mokalo. Hakiani buka kalure koda in di wach nango kotende kod mano koso nitiere wach mwawinjo mondi nitiere report maparo ni owenge mano timonwa kapoka apenji penjo buko mondi kata kamano buka ineno nade. Jatend piny Kenya machon nochone nosiemo watu nokwa winjo sani koro wayuago riyo. Eweche mag Jubilee gi the former Ker Uhuru Kenyatta kik mondo Uhuru Kenyatta wuond jopiny ni ene modwaro lokruok mar adiera ei Kenya kae, nikech jo mawaluonge Kenya ka ni ruling class, Uhuru Kenyatta, obed Raila Amolo Odinga, obedi William Samoei Ruto, jogi ka odhi kuom jopiny to gidwa wuondre ni gintie gi pogruok mar paro, lakini jomoko matayo Kenya ka gibedi in opposition kata gibedi e sirikal, oyo jogi oriwore kamoro achiel. Adwaro miyi ranyisi mane koro weche liche Kenya ka majenzi omoko mach ni Ruto nyaka dhi dala. Ruto nolimo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kanyo, Uhuru Kenyatta bende nosoyo joge sirikal e weche ma crisis no kadhi mbele. Kaka ne Mutahi Kagwe gi boyo yo mar donje sirikal. Koro weche minyalo wach ni yuwe motegno kikwedo sirikal mar William Samoei Ruto gi Uhuru Kenyatta en wuondruok midwano wuond ko jopiny mondo bendo Jubilee oyudie jopiny mokare adek mondo gine kaka ginyalo negotiate go gi sirikal kata sama iloso sirikal mabiro. Wan gima watemo wach ne jopiny ni josiasa mosebede Kenya ka especially Uhuru Kenyatta and the family mosebede Kenya ka for a long time, nigin josiasa mosebedo kachiemo luch jo Kenya ka ma ok ginyal bedo ni gine makoro gichiwo paro kaka Kenya dhi mbele. Jok mosebedo e weche kwa wacho weche mag law land issue e Kenya ka Uhuru Kenyatta's government and the previous government mar Jomo Kenyatta are equally to blame e weche mag law ka nikech bro wedo ni law e Kenya ka mana families mokaria adek and a few billionaires owned again almost 67% of the Kenyan land. Koro gimotemo lero ne jopiny ni solution mar dhir, solution manyalo kelo weche mag unemployment, mondo solve weche mag unemployment e Kenya ka gi yudo mar chiemo ok bi yudie politicians mosebedo ka chiemo e luch jopiny. Walero ne jopiny ni sani wadwaro new blood, the true path mondo Kenya yud adiera mare is the path of revolution. Mano ma young people wacho sani. Koro jok maleko nigi bro rebrand political parties to go and lie to the people nigin kore makoro ginyien ni koro Jubilee aneno kata Matiang'i bobet kanyo ma onego jibo lute e Orayala
ni gine ma koro giting'o wigi oko ni koro giyudo paro manyien mar konyo jopiny. Jogi owe milre gi jopiny ong'eyo gi kuogi gi miriambo margi ni jopiny bro yudo mna yo makare mar yudo the new leadership mayalo tayo Kenya ni in the rightful direction according to chike mag 2010. Koro kik mondo wabed ni wawacho ni Uhuru Kenyatta ni koro biro ni koro konyruok nyalo bedo. Konyruok mane ok ochiwo higni 10 ok onyal konyo ko onge ka en oko mar sirkal. To onge ideas mo en go mopogore gi ideas ma the current ruling class matiyo go mondo suppress jopiny madwaro ratiro mar. Erokamano ahinya kendo Odede gi Nyasuna utunene yo machal nade. Wawinjane na report mabende nolosnwa gi jafwambo marwa Chris Awino e kinde romo mano mar Jubilee. Wane kaka chenro nodhi nyime. Ngong Rescos e galamoro moyedhi maduong' bura mar Jubilee. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ogolo koke kendo gwaro tok jatend piny William Ruto radar. Wana Jubilee hamjambo. Maonge ng'uono, Uhuru oduwo jalupne machon e lwala makwar kuom wito oko chenro mane ochak kod sirikal mar Jubilee kendo thung'o kor jopiny gi chenro ma onge korgi kaka okumba mar thieth mar SHA. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Uhuru wacho ni midhiero mokwako jo Kenya kindeni kaka idho malo e nengo mar somo kaachiel gi chochni sekta mar thieth kaluwore kod okumba mar thieth mar SHA ne dak obetie poni jo Kenya ne owinjo siye mare motelo ne yiero maduong' mokalo. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Uhuru bende ohum nono njogo mane okwedo mosruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 e chenro mar kelo jo Kenya kanyakla e masani siro lwedo sirikal mar broad-based gi teko gi duto. This noble effort, unfortunately, was used against us in the last campaigns, it being called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today. Boka mar Uhuru odhi nyime kod rodho William Ruto ewi kampen mane ogoyo motelo ne yiero maduong' mokalo kamane onyiso oganda jo Kenya ni en jachana kata hasla e kinde ma kweth mar Azimio to ne oting'o josiasa mawuok e anyuola madongo kata dynasties. Uhuru wacho ni ja Kenya moro amoran gi thuolo matelo ne jopiny ma ok ong'i chal mar anyuola mare. Higa achiel gi dweche buora bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar kwedo chik mar omenda, Uhuru ojiwo rowere mag Gen Z mondo ti kod teko chia kaachiel kod rieko margi e kelo lokruok pacho kae. You know what you want. It is not for me to tell you. You know what you want. You have the energy to get it. And time is on your side. Romo makamano bende oyuore gi jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i ma oselando dwaro mare malaro ten piny e yiero maduong' mabiro. Bang' bet e thim mar siasa kuom thuolo malach, ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta oduogo kendo twaro gi duol maduong' ka mar Simba ka oparo ne jomosebedo ka wacho ni duol bura mar Jubilee otho ni nyando oduogo e wang'e kendo gigawo kom maduong' e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Ngong Rescos, Nairobi. Nyakorango jange winje kanyo gi iti bende dende kanyo gi wang'i. Aparo Nyasuna chaka na kodi nochunwa siem kaka jo Kenya to wach koda jatend piny machon. Ananeno ni President Uhuru Kenyatta notimo mare, owe President Ruto be otim mare.
kodwa chung president owach ni odwa chung president. Katiba yine dia. Lakini nochiko wano keto jakom president oketo jakom president. Wan okwayie kode gi paro ma en go okwang'eni en gi paro aina mane. Nikech ka en president ma gin gima tiang' mineno gibet go kanyo no. Ne giwuondo wan giketo jakom president. Magi wacho ni gidhi timo gik moko malich to ne ok otimore. Omiyo wewa mos waginene wa enjoy broad based. Nikech en kata kane jakom omosore kode onge gima nomiyo jakom mochomo yo minyalo kwan. To Ruto ni kanyo omosore ga mosa ni to semio osechwado finance minister mochako chwado energy minister mochwado gi mopogore opogore. Uhuru owewa mos Ruto owewa mos ng'anane Uhuru owewa mos matin wa bede broad based ka kidogo wabro ng'iane nikech king'iyo kata mana NHIF ki compare gi SHA okinyal compare. SHA is way better than NHIF. O cover gik mang'eny, o cover tuoche mang'eny, o cover weche mang'eny mopogore gi NHIF kata gi Linda Mama mineno wacho no endo. Omiyo en obeda mos gima nonego timnwa notame timo. Koro oyue kama oyue no kodwa chung president kata kodwa keto Matiang'i mondo bed president to mane mochikre go tir. Lakini owe wacho ni nowuoyo kodwa to ne ok owinjo. En kwanza mano wuondowa. Koro ochak gi kanyo monde. Koro ka wang'iyane kaka wabro dhi kode mbele. Sheria to yiene mar revamp party mare mar Jubilee mondo bende obedi ni nyalo wuoyo kendo nyalo ng'ang'ania positions mopogore opogore. Lakini temono dwano miwa advice ni koro mondo walowe mano to oriambo. Meshack ka kore nene nade. Erokamano. Uhuru en jatelo mane osetiyo to pod en gi lemo e party ne mane wuok e power kotiyo e Jubilee. Omiyo namba achiel en gi ratiche mar wuoyo e affairs kata e weche madhi nyime e Kenya ka. And kidemokrasia bendo yiene pango party ne kata chama ne duond buche mondo obed ready ne piem madhi dhi nyime 2027. Party mar Uhuru Jubilee ema sani samwa wueni. Jo Kenya ok nyal distinguish malong'o kuma party ni nitie. Mano kende a part of the concern man go nikech samwa wueni. Jubilee ok nere ayanga ka gima gin gi jotelo mamoko makwedo sirikal. The so-called United Opposition motingo Wiper, DCP, party mar Mikai Karua gi mamoko ok ane ka giwuotho kanyakla e kikundi no. To bende ok wane ka Jubilee wuotho ayanga yo koma William Ruto nitie gi UDA. Kato bet ni nitiere gik ma nyiso kaka jok mane Uhuru obetie gi lwedo kuom appointment margi into the government. Mak mana ni mulima gi kanyo to kendo wach no opondo ma ok ang'e ni en design mar jo mulima koso en calculation mar Uhuru. Nikech sani kichiew ng'ata randomly e mulima mipenjo jok manie sirikal e parties magazimio to gibro nyisi ODM gi jok ma jakom Raila Amolo Odinga nochwalo mokete sirikal. Ok gibi nyisi ni Mutai Kagwe marwa be ni kanyo nochwalo go Uhuru. Ok gibi nyisi ni Kabogo ni kanyo gi Liki Nyanjui kendo joge go oling thi ka gima gin sirikal no gionge. Mae makoro kelo tungni mar obwongo joma chalo wan ka waneno ka Uhuru ochung'e podium kocha ka ng'ama en gi joge te gin oko to koni tang'e maler ni en gi joge ma bedie cabinet ni kendo riembo sirikal ni kaachiel gi mekwa moko. Ka kelo tungni e paro ni to Jubilee as a party ni kanye gine sirikal gitiyo machiegni nikech ka koni jakom Raila Amolo Odinga osewacho e lela kendo ok dichiel kata diriyo ni ne waseyiere ni support William Ruto nyaka 2027 kogik kanyo wabro kao position kaka chama wabro ng'eni warie kon mane wadhi kode e yiero no koso wadhi e yiero ni kendwa koso wamanyo osiepe mamoko mwadhi ge yiero. Mano biro chopo to sechegi to onge ng'ama gini opondo ne ni ODM as a party no se ka opposition ni gi support tend William Ruto e sechegi kadhi nyime kacha. To Uhuru to esamuwe podium gi Jubilee to kowach ok nere kagima en gi William Ruto kato support gi mora between now and then.
to koni to bende wang'e ayanga ni en gi joge manie sirikal ni ka kelo tungni mathoth. To mogik aparo ni wach mane Uhuru wacho ni no wacho nwa gigi mbele to wiwa ne tek. Uhuru ne ok wuo kodwa, Uhuru ne wuoyo gi jodalagi, nikech kata king'iyo kama ji obeteno kanyo ok apar ka jowa nitie mokalo 10, be ok apar ka jopinje mamoko nitie mokalo 20. Kanyo nigi joge ma jodalagi. So I am okay. Uhuru ne wuoyo gi jodalagi kendo wacho ni jodalawa na nyisou ni gini biro bet mondisore mbele ka to ne utamuru winja mudhi kaka ne udhino. Chamuru nyanju sani. Akpar ni mano to Uhuru no wacho kare wawa jogo cham nyanjgi for now. Sani to koro en mar gwenge go nikech joma Jubilee manene man Uhuru tiecha to ke Jubilee masani. Sani to koro magiduto tatimore bende nwaneno kanyo ka jotelo makito sirikal tesre bende koro ramo ni ok gibi pogre nyaka chop yiero mar higa mar 2027. Dang par bende juma mokalo duond bura mano mar National Liberation Party bende noromo gin bende koro gichako loso odgi yo makare. Aparo ni duond buche teto sani kithni moro kamoro ODM cham Martha nyo rebrand mare, Kalonzo bende nyo otemo kagimoro in brand part mar chama ne matin giwuok e Wiper Democratic gidhie Wiper something. To party te kata mana mar William Ruto ni aparo ni mbele ka gidhi pupni ahinya mondo gitim rebranding gi gik makamago. So nikech election marwa seche moko bedo high octane politics, nyaka ibi yud ni chama nyaka chak mana sani to nitiere duond buche moko mabro bedo gi koko mang'eny. Ang'e ni ng'eny ji paro ni ODM kende. Duond bura mora mora man gi sanja mar ji moingo jowetegi nyaka bed gi koko man bende mang'eny moingo jowetegi. Kech duond bura man gi ji 10 kiriwo e Kenya ngima kata ji 30. How would we even expect ni koko wuog kanyo? It is easy, bro bedo easy. To duond bura mokere across the country man gi wabunge e gwenge mopogore opogore alwora mar Kenya nyaka bed gi koko moro matin, although ok wayie ni koko gi ni onengo bed ni e agenda mar party onengo bed ni temo juu chini mondo gi minimize koko gi as much as possible mondo mi jopiny opportunity mar yiero gi clear mind, nikech sama koko bet mang'eny to miyo kata tich. Na wacho gimoro ka e kinde moko, I think last year koka mando early this year ka koko ne ng'eny e kind UDA gi ODM el piny luo. Na wacho ni koko ni okelo tabu ne jopiny, ok okel tabu ne jotelo, okelo tabu ne jopiny nikech nitie jopiny mawacho ni gin jo ODM makoro tich gi en support jatelo mora mora mani e ODM. To jo UDA bende wacho ni wan koro wang'wa oseyepo ma jo UDM koro delivery ok timre nikech ka an member of parliament onge gima time ground. Jo ODM gin tich gi koro en support, ok gine gima timo marach nikech wan e lweny gi jo UDA. To kopo ni kwe moro biro matin to eka wang' gi yepo gichako neno ni abe nitiere role mane giyiera ni mondo atim to pok atimo. Omiyo koro ka koko ni onge to gichako neno kendo gichako keta tesre kaka jatendgi ni gidwaro service delivery. Ma emomiyo seche moko bang' yiero nitie gombo moro ni kwe moro bedie matin mondo jok moyier oyud thuolo mar kata wayud thuolo kaka citizens mar oversight gi. Ka onge thuolo no to koko bira to koro wan e lweny gi joka. Koro ok adwa ng'e ni jatenda ni to se deliver ng'o to poko deliver. Ero kama na Nyasuna ne moko kuom ote ariyo kasto watiek chenro magwa. Nitiere uko Nyadida iwacho ni yie kod twak mak mana ni jotendwa kwalo mathuth maloyo makonyo oganda. Onego walo kaka watiyo ne oganda. The good thing is your work follows you. Iwacho ni blessings to people attract blessings to self. Burdens to people attract curses to your generation. Iwacho ni we should be careful. Bruko Gembo iwacho ni babu nyaka nyaka bed mana gi trust kode. Iwacho ni nikech ODM osekethore. Haya, jo ODM to wachango. Kwa kama nyakoro mgajuang kapok watieko chenro marwa mano mar piny okinyi makawuono. Bende parno dich makawuono men chien tarik 30
achiel kuom thuondi magwa mag luono wito ngimane. Mano Honorable Dalmas Otieno Anyango. Duche makawuono ibro bed ka ilamo ne ringre mare nyasi mabende ibro bedo katimore kanisa mano mar Kopere mong'ere kaka Don Bosco Catholic Church mantiere hapa Hilbora Nairobi. Oduche makinye bende Rikwi salam ne ringre mare bende ibro bed ka itimo e showground mano Marongo mantiere county ma Migori. Motelo ne kopo mare ik mare bro bed kitimo chieng' tich ang'wen mar jumane mabro bedo chieng' tarik 2 dwe mar 10 mar higane. Ik mare ibro bed ka itimo Kangeso mantiere Kamagambo ei county mano ma Migori. Aparo ni kwa tieko gi wachwa mogik, aparo na chako dibuka iparo Dalmas gang'o anawuona pare kaka jal mano miyo somo maino king'iyo mbalariany kaka mano Marongo mantiere county ma Migori en achiel kuom mago eko mabende nokelo buka. Ok nindo mar Dalmas ok wabed kod gi familia margi e weche mag kuyo nikech lalo ng'ato kendo lalo jasiasa machalo Dalmas Otieno ni wariwore kamoro achiel mondo waket chunygi machiegni e familia mar Dalmas. Mar ariyo en ni kingima katitho gik manitimo kingima ema bedo legacy marwa. Emomiyo wan bende kawuono kwa wacho weche mag Dalmas onego bed ni ngimawa kaka josiasa gi kaka jokedo ne piny wapare ne nyalo paro ang'o. Dalmas Otieno ooyo ne jakano matimata ka dikteta Moi tayo Kenya kae. Mano kwa nyalo golo legacy mar nikech ndalo manikete ne ratiro ma jopiny ne nitie jok moyiero ne gin gidwa tiyo gi sirikal mondo gigeng' progress mar ji madhi mbele. Mano ne Dalmas, mano ne Nyaseme Game, mano ne Grace Ogot, duto te ne gitiyo gi sirikal mar kedo mondo ngima mar ji Kenya ka kik dhi maber. Dalmas Otieno wagonyo dhi gi kwe, lakini gima wapare ni ego lweny mar kedo ne japiny ooyo nokogoyo. En jamoko mane jasiasa motho e mwandu mibiro yik gi jo mwandu gi jotelo. Wan kaka jo Communist Party gi jo chan mantie Kenya ka mane legacy mwanyalo parego. Kirango 1997 post-election violence uprising mano wuok ka tok yiero position mane Dalmas okawo. Kirango weche ma constitution review mantie Kenya kae mawacho ni constitution chike ma 2010 Dalmas nokawo position opingo nyaka onego bed ni watimo gik ma wadwaro no parwa. Maybe inyalo wach ni kaka nen bunge nopoge pesa moko, ino ochoke liete moko, ino tere pesa, but chutho wanowacho ni ka ng'ato setho to wasom mana ngimane to wakaw gik mabeyo to gik marach to wawe oko. Mane ema nyalo wacho to ma Dalmas Otieno. Erokamano ahinya buka gi wachni mogik kwatieko koro kwaduogi ire kendo. E wachna mogik en adwa paro ne nyikwa Ramogi. Adwa paro ne joluo te ma oyuja kawuono. Awinjo ka Robert Odede obiro ka to wacho ni gidwaro ni joluo te. Adwa na par ne joluo ni joluo ok chalre. Nitie joluo ma jokwoe ma jo mwandu ma manyo mag igi moriwore gi Ruto ma janek. To nitie joluo magoyo lweny mar adira, magoyo lweny mar Wasonga Sijeyo, gigoyo lweny mar Argunis Kodhek, gigoyo lweny mar kedo ne piny e yo makare. Samoro dibed ni winjogi gi jopiny, propaganda pod opoko gi jopiny, lakini jopiny dwaro no parie ni sama kori lando ni William Samoei Ruto ka hotelo. In ka intie odi Rongo, odi mar lum machwerno, in ka intie Game,
iwinjo kaka wuon Robert wacho ni SHA tiyo to nyoro nye intie osiptal SHA ok ti ng'ati otho. Wapar ni joluo kago lweny to gigo lweny mar adiera mar joluo machandore kor gwenge magin gi gwengego. Erokamano Nyabuka. Ni landa ni jaluo moro amora nyalo tero piny. Erokamano Nyabuka kuom yudo thuolo mano mar to kodwa. Kiny ma kawuono kintiere kaunti ma Mombasa. Nyasuna, in bende wachni mogik kanyakla kod rapar ne Dalmas Otieno manene mjumbe kar chiko bura marongo. Pod wako kuyo makende ne familia gi osiepe mag Mheshimiwa mosenindo Dalmas Otieno ma bende ne ng'ama lich ahinya. Danyango ne ng'ama lich kabisa ndalone mano tiyo ne jorongo kod joka magambo duto and South Nyanza in general, promoting education, okelo universities kacha, okelo technical colleges kacha, kendo kata mana weche mag riwo mine, economic empowerment, no okelo nyaka bank miluongo ni Dhabiti, omiyo oserve tamne maber kendo dak ngimane maber mar konyo oganda. Omiyo wakwa mana Nyasaye mondo oket chunye kama okwe kendo mondo oho familia mare kuom lal magibedo godo. Ok adwa dhi kuma buka dhiye mar wacho weche maricho wi ng'ama osenindo. Ng'ama oseserve higni 80 otim ok inyal sani ok e saa mar wacho weche machalo kamago. Wakwayo ni mondo Nyasaye oket chunye kama okwe, otiyo matek kendo ng'ama osebedo nyaka minister, bedo minister e sirikand Moi, mibed minister e sirikand Kibaki, ok en gima yot. It's not mean achievement. Omiyo mid Nyasaye ket chunye kama okwe. Wachna mogik en ni mana ka gima ne mbaka mane wago kawuono ni mondo ji owuog oko. Wan kaka Muhoroni constituency wadhi temo kabisa mondo wa encourage jo IBC kata kochuno ni koro wanyalo kata chip in gimoro matin mondo mi wa support gi kaka ginyalo chopo liete, ginyalo chopo machiegni e centers mang'eny ne jomoko. And gima ne wadwa wacho bende giparane kaka ginyalo keto voter registration obed mayot, kata kaka ginyalo tero transfer obed e mbui, kata gikete obed as easy as possible ne japiny. Sirikal bende chiefewa, assistant chief, DC, DO gi joma timo ID registration o release IDs te magikano. Erokamano ahinya gino marani gibiro ka gichiwo upande makamago. Meshack Odede ni wachni mogik. Erokamano, wan bende wariwra gi jok modong' e oro kuyo marwa ne mbunge machon Marongo kendo minister machon mar public service to gi lemo mamoko Honorable Dalmas Otieno. Ang'eyo ni wan gi nying Dalmas e skul mar secondary mar yawuoyi Makangeso. Macha Dalmas emano oyudo, he is the founder of the school, ka en mbunge kata jatelo e gweng' makanyo. Wan ka wenge wayepo wayudo ka Dalmas en mbunge wa nikech ne pok opoga wendo gi Rongo seche ka ne en Rongo entirely. So nitiere maricho manyalo bet ni nosetimore, that is true. Onge dhano ma perfect man gi all sides, everything positive. Nitie decisions mwakao in life maseche moko ok resonate gi jopiny, to moko be nitie mwakao ma ok resonate kata gi Nyasaye manie polo. To kogik e sechegi to wawacho ni mano to wawene Nyasaye to judge. Korwa kaka jopiny nitie achiel ariyo adek mwanyalo wacho kaka Kangeso lwete nitiere founding university Marongo to gi gik mamoko matin. Kisiasa nitiere kuonde ma gi jopiny kata jok modak e gwenge alwora machien kama wae. To sani to nyaka wami familia ne kuyo marwa nikech gin ok giwita politician, giwita father. Sima Dalmas no puonjo mang'eyo gi pesa ne mamare. So nitiere the good side, nitiere the political side ma ok wadonjrego. But mano koro is in the past nikech ong'amo seyweyo. Wachna mogik, agombo ni awuo gi jowa manie broad based. Jaduong' Wandai Opiyo ma chama to yandi luongo ni intellectual. Mbadi Nyang' Jadimu to girei gi jok mamoko kuyie to gini kik chop 2027 kapod jowa doubt ni broad based ni be nitie gimokonyo go piny luo koso iwache dhok nikech kogik kanyo to biro bet matek. Onengo be ni wachope 2027 ka onge doubt
e chuny jaluo kata piny luo ni broad base nitie gimokonyogo piny luo kata onge doubt ni okokonyo piny luo kabisa. Hero kama na inya Odede. Iwacho ni higni to dong mana matin na rea. Ng'eni lokruok mago ni kod kocha nyalo bedo. Agoni hero kama na inya buka kintiere kaunti ma Mombasa Nyasuna. Kanyakla kod Odede kuom joturo mar twa kodwa. Kanyakla kod inya kod Ngejwang ma bende isebedo kiketo kinde ka kinde nikech ko kin janeno marwa wan bende ok waonge